Kuluong nying mar Muhoroni to en achiel kuom nyingegi kuma nyaka bed kanyo nikech osetemo ahinya mondo mi ochop lwete gik matimore kod jopiny kochung' kod gi kinde nero mar COVID-19 gikone to wacho ni luong mar jopiny mondo mi omany kom nero mar bedo kaka MP ma Muhoroni constituency. Migosi Omulo Okowa nowuok piny mar Amerika karang'o Amerika chana de siasa mar Kenya kairi e piny mar Amerika Azimio la Umoja mong'isa ni Haron ne antiere kendo gige kuma ne timore kachielo kod dwaro mare mar manyo komniri mar Muhoroni constituency live e chenro mari mar Kuku Mar Wach. Nyinga en Haron Otieno. Nade jaduong'? Ade maber. Karibu dala, karibu nyumbani machiegni Lolwe TV. Ero kama na mo kanka. US nade jaduong' tia US karang'o? US di maber, US October 30th higani. Yes. Nyaka sana sebedo ka. Yes. Ka amoso jopiny be mosa. Koro wantie Kenya watemo timo. Ngama neni kata ng'at mawinjo ni ng'ane nowuok Amerika ok wang'eyo ni gin ng'at manyalo locho dhuru maler kuma nikech ng'eyo ganda kata kodhi mana Nairobi kairi matin to koduogo to hang moko biro mathoth ahinya. In pod influent dholuo jaduong'? Nido na wach ni dholuo orue nyama tin. Yes. I think ni ng'ata monyuol e pinywa ka. Yes. Mana nyuol ka wacho dhowa. Kobiro wuondo ni dhok oruenye to mano ng'ama wuondo. Nikech kata ki study language bedo formed up to the age of 18. Kise form ok onego beni lose. Kisebedo gi dhok moro nyaka higni 18 ok onego beni lal ni kendo. Dhok ok nyal lal ne ng'ato higni 18. Kisechopo higni 18 language osetiek bedo formation mar rum. Yes. So ang'eyo ni jomoko duogo ruenyo gi matin ok ginyal wacho gidwaro interpreters. Ni mago jomohero timo mano. Ikichaluso gi japuonj gimoro amora miwacho an godo very keen nyaka chop higni 18 eka dhok chuogo dhok ru chopo giko mare. Migosi Omulo Okowa, piny mar Amerika bende un kito wang'we siasa matimore Kenya ka? Amerika ka society Amerika odich gi magi. Gima ji mang'eny ok ong'eyo na Amerika duong' en a continent of its own. Amerika odich gi magi koro kaka wan joa modhi kocha wan emonyalo bedo gi hero mondo wang'e gima timore dala. Gima ber ni piny tinde digital information mun go wayudo gi Nation wasomo, Standard wasomo, wawinjo radio stations, nam Lolwe, Ramogi, wanyalo winjo gi duto. So ng'aman gi interest mar ng'eyo gima timore Kenya onge gima mwane ng'eyo. Nikech kaka gazette wasomo mbeleu. Ng'eni wan seche 7 kata seche 8 mbeleu. So sama fudu nindo cha unose somo gazette mowuok ma Kenya ni. Mowuok ma Kenya. Ere kaka un in touch ma otimore ne eto un go nikech ndalo maka loso kodi kan tiere US. Nano ka gima notimore ka iri gotieno. Moko time yudo kata kapok ayudo. To ng'ato nyalo par ni kisede piny moro to kaka kuom ranyisi anan kar ka iri. To interest mara gik matimore US ahinya ok nitiere mbele. Interest mokwongo ing'e ni ji nyaka realize ni thothwa kano wadhi Amerika wadhi kwasebedo jomadongo. So ing'eyo thuru, ing'eyo josiepeni, ing'eyo wedeni, gigeni duto mane weya ni Kenya ka. Jomoko bende watemo timo investment, gigewa mantie Kenya watimo ka. So okinyi kapok ichiew be nyaka ing'e gik matimore Kenya. But ing'e ni time difference. One by sapar makocha. Ing'e ni mano donjo sa 6 otieno maka. So sama ndiga sede release margi mar sa 6 cha an sa paro dichieng' asesome. Kakoro udhi nindo sa 6 kuchiew sa 10 an gigo nasesomo te an gi news duto ma Kenya. Okelo penjo moro bende nitiere riwruoge moko mantiere piny mar Amerika mungo godo siasa madala munyalo konyo godo telo madala kuom ranyisi kudwaro ni oyo president ma Kenya dhi bedo ng'a bintie role moro mo play karo moro. Nitie roles again informal. Jomohero formo gi jomohero timo gi. Ang'eyo ni ng'ato kan sebedo ga very in touch gi gige Kenya. Kata ka ODM nobedo formed nwayaw branch marwa niluongo ni Washington DC branch way in 2007. By 2007 is siasa ma Kenya US. Nase chako ng'eyo gik siasa ma Kenya chako kapodan nyathi university. Kapodan Kenya ka. And ngima na duta sebedo ga naero. Ok nagoye na dwaro to sebedo ka goyo siasa ni mondo ang'e gik matimore e thurwa kaendi. So mane mosebedo ka timore ni by 2007 wasebedo gi riwruok ma wang'eyo go weche ODM nwanyalo temo mondo wambe wakonye matin kata kiotonglo gik matimore mago nwasetimo.
Kata 2002 nitie mana watimo kan wang'iyo kaka wanyalo konyogo. To the biggest one kane 2007 wuok lweny no wuok. Yes. Nwasomo kendo nwang'eyo gik mane timore maneno kok ber. Nochuno ma nwaform organization manoketo pressure ahinya kuom sirikand Amerika mondo ne gior ng'ama ne giorono. Pressure mane waketo, nwadhi e Senate, nwadhi e Congress, and apparently kano bedo formed, ne wan gi wuod lang'o moro ne en wuod Masai emno bedo no jakom kano luwe gi wuod lang'o nan secretary mar that group mane waketo go pressure kabisa mwahakikisha miyo samore miyo kata jiga Condoleezza Rice jinoneno Kenya kaendi kama okelo penyo moro jaduong' seche ma dhano dhi e siasa ma Kenya kar kaendi bende joge kuma chopoga kendo goyo kura diaspora votes bende gatiere. Diaspora votes poko wabedo registered official nwago diaspora votes. Gimosebedo katimore ni ng'ama dwa biro to biro kawo ombulu ka to biro goye kende. There's been moved ni mondo wabed gi diaspora constituency, wabed gi diaspora voting system. To be honest, ang'ena wacho gima ji mang'eny ok dwa winjo. An awuon pok ahero mano. Nikech ok ang'eyo ni diaspora votes be gibo bedo mbuchwa. Ng'eni waneno ka wuodwa nyalo bedo kacha kendo dhi bedo kacha. Aonge doubt ni mar abich ni to wang' ni marwa. To diaspora votes kwa kelo gibe gin magwa. Mi an ok aseyie gi wach diaspora. Kako gogi oko ok nyal ng'eni to gibiro na to gidhi donjo kar ng'ato. To jomage mang'eny ok okuno. Mano equation ma ji onego penjni. Ni kwa kete ya constituency to jomage mayudo ombulu no en marwa kose en mar jomoko. Mano gima ji nyaka ng'i to mago bobedo ero mar ng'ato. An awuon kaka an pok abedo advocate mar diaspora voting. Ka gidwa vote gibi vote ka. Okelo gimoro migosi mulo kowani to ere kaka kizungu penyo kaka u contribute e siasa madala ka yiero ma Kenya ka kauntiere oko to ni wuto bende malwetgi ni kod gimoro US baba. Jo mang'eny ka wan kucho the organizations mwaloso can sure this should be politically correct, but abro wache anyway. Ana sebedo contributor fundraiser duto mag ODM aparo ni mose team US ana wuone masebedo chief guest and master of ceremony. Kata manyo team mokalo kanyo mbulo no kodhi maber nwatimo moro maduong' kabisa New Jersey ma jatich manentie office former prime minister Salim Lom no biro. I was the chief guest when we raised pesa mondo nwakonygo. Koro nitie gik mwatimo mwanyalo konyogo siasa makaendi. Nikech jomoko penjo ni to yowuotwa gi nyiwagi kilwetgi ni kod gimoro to gilalo oko ok negi siasa mpiny kar kaegi lakini mano kauntiere mano ber malich. Nitiere rally mar Azimio la Umoja? Hold that thought live Chenro mar Kuku Mar Wach migosi mulo kono ng'isa ni Haron kachopo Kenya kaeri to nyaka bi mondo mi los kod jowa gik mwate piny mar Amerika kwa lenga kujo chande kendo wasiro bende gwenge makaluo kod manyonge maro matin mwano goda ngomo sitiwe ni Muhoroni kachiel kod moko matut mane chedo ni eri mar Kuku Mar Wach. Azimio ne intiere jedong? Yes, na Azimio mancho timore Friday. Chieng Azimio an nwabedo bedo preparation gokinyi na wuon anachiel kuom ji matin kabisa manobedo mana wachamo breakfast gi jakom e dala mar Karen kendo kane wawuok kone wadhi anachiel kuom convoy mana uneno kaka jakom nedo wane mwana wakoe mwadonjo kode nyaka stadium kendo kane watieko jakom noluongowa gosiepene moko matin makendo nwadhi mwachamo dina Kipinski gi familia mare gi governors. Kabedi chiegni nyaka jakom dido. Mano ka siasa hapa ne jowa duto chiegni gi jakom. Jowa duto nego bed machiegni gi jakom. Kadwa goyo siasa mar chiegni gi jakom kata ng'ok chiegni gi jakom. An atimo mana partner ni mar wakon jakom adwa timo duto manyalo mondo wame wuodwa yudo namba 5. Koro kachuno nyaka chora machiegni kanya abro choro machiegni ka gimora mora mokwaya ni mondo tim abro timo mondo chop machiegni wakon jakom. Kaking'iyo kaka Azimio ne chalo kaka no chando chiendo gi moro moro timore pach chal nade jedong kinyo siasa ma ok kipangade to koda kama bino no pangi gima timore ga Azimio aparo ni kaselo campaign gini mang'eny gi ma achiel kuom moselosore maber mogik adapani wang' ni jakom gi paro maler kendo gi campaign team ma very smart ma paro ni ok nyal bae kata ng'oma timre apani kendo bedo run almost the style
miran go campaigns maoko. Yes. And I think ni mano is a big strategy and a big change gigi masebedo kotimo mokalo. So aonge paro moro amora ewi ani wang'ni. Onge to moro ang'eni ka wantie. Iwacho chien kacha nitie kaka usebedo ka usiroga gik mopogore opogore kanyakla riyo nero mar manyonge. Ok ang'iyo koda wang'ni ri bende uketo wang'u ung'iyo maeri unyalo siro kata unyalo golo kony moro koso pod umunda ahinya mar wacho gima nyalo timore. Kaka wacho ni gimoro amora mokwaya ni mondo atim konyo jakom wabiro konyo. Yo moro amora mikonyogo bed yo maduong' yo matin abiro timo gima nyalo timo mondo ane ni jakom otimo modonjo. To gimung'e ni jowa ma diaspora niga kod jakom seche te gidwaroga so long as nitie ng'ama telo negi kuno mamiyogi direction maber giyiega tiyo kendo konyo jakom maber. Migosi Mulokowa, jomoko wacho ni wuok imanyo kom mar bedo MP ma Muhoroni. Jomoko wacho ni Mulokowa ok owuok mar manyo kom, Mulokowa ni mana gi foundation mare makonyo godo jopiny. Adieri ni kar kanye? Adieri makende ni an gi foundation. And foundation nana formo 2006 kaka rapar mar wuonwa manotho 2005. 2006. Yes. Machake foundation kendo asebedo katimo gik mopogore opogore gi foundation. Yes. Gima giwacho na adieri nyalo bedo iye matin. Ni an awuon pok ang'iyora kaka jasiasa. Be ok nabiro nadonje siasa. Foundation na emomiyo ji notera siasa. Ng'eni jo siasa duto ni biro ka gi grand entry mageche no romo ni mang'eny airport kiro. Madawacho kama. Wacho ni declare manyo kom mar Muhoroni. Mano is true. Dawacho ni donjo na siasa originally momiyo na make that decision. Jo siasa duto ko biro to wacho jopiny dwarogi. Yes. An awuon an jopiny ema nokwayo ni mondo achung'. Kendo sama ne gi declare chung na ne gi declare ka onge notime kamoro ni lai mron. Yes. Kana atimo giga mag foundation giki to ne pod an America to ne giwacho ni ka ng'at makonyo ji kama ng'ani wan watere magiwacho ni kata okodwa chung to obo keto nyinge ballot. Omiyo wan wa declare no chung moro ni constituency. Koro no kadwa kudo wi jopiny. Yes. Ok na wacha ka ji wacho ni ji dwari to jomo wacho go ne onge. Jogo no wacho kaluwore gi gik masebedo katimo. Ma ni ke gimoro amora ni jogi kidhiro mo kamoro. Gima nang'eyo kende ni foundation na ne tero kony. Yes. Foundation na no tero kony kaka tero ga pile. Ne en kama online Muhoroni nigi tero ne en ndalo COVID-19. Mana tero bando to kana tero ga bando na tero ga mpiche mondo nyithindo ma jawuoyo tugi nyithindo manyiri boyud mipiche gige ria mag nyithindo manyiri natero sports equipment gik makamago. Kore maka jogi neno to giwacho ni ng'ane osetime kuonde mang'eny kendo wawinjo no puonjo nyithindo okonyo mond liete ang'o mamono ng'ani chung wan wa declare no chung. Jomoko wacho migosi Mulokowa ni sama ni chako kelo gik moko Muhoroni county, Muhoroni sub county ni ntiere koda gi dwaro ni biro manya page mani wuondori mana koda gi donjo gi kony to nikech ikelo loche gi cham ikelo peche ikelo talents bende jomoko wacho ni wuondori gi konyo japiny to ni ikori mar chung. Adieri koso Miriam, hold that thought live e Chenro mari mar Kuku Mar Wach. Migosi Mulokowa no wuondre gi gige kuma no kelo kony manotimo ne japiny foundation mare kano pondo no biro manyo piny koso no tima to jopiny ma odhire mondo mi ochunge community. Ang'o ma foundation mare osetimo? En ng'at nero minyalo gone kura mondo mi obed kaka jatelo mari kaka MP ma Muhoroni manyien mondo mi kod lar community kod migosi James Onyango Koyo kachiel to kod scorecard mar migosi Onyango Koyo. Ang'o mowache live Chenro mari mar Kuku Mar Wach e tipo mosetieko igni mainga pare piny luo Lolwe TV nikech gini en marwa. Chieng telo mari mar Chenro mari mar Kuku Mar Wach wendo na en wuoyi mosebede pinje gi kuma oko mar Amerika igni mokalo 10 no nyisa ni Haron nadhi e gwenge kuma oko pinje machon ahinya kendo na chako weche mag siasa hikalo 2006 ema nochako kete wang'e mondo mino many gige kuma timore gwenge makaluo. Nyinge en migosi Mulokowa double O kata mana O nyadiriyo. Chenro mari mar Kuku Mar Wach ni wuondori gik mane time Muhoroni to ni pondo ni dabedo ja siasa koso. Kama nono timore nyaka bed ng'ama nyalo wuondore higni mang'eny di. Nikech ka chako timo giga mar 2006 ta declare chung na higa mar
2020. Yes. Mano chiegni igni 15. Ok apani tieng' ago kwan bila no igni 15. Foundation nosetimo mang'eny kendo ji nong'eyo. And originally foundation nanoko tim Muhoroni kende. Foundation notimo gik mang'eny kuonde mopogore opogore. Ng'eyo kata bondo kari otime gik moko. And foundation anyalo paro sports mani support nyithindo ni miyo picha double kod uniforms. Kamano mano gik matimo. To foundation na adwa ni mondo jopiny ong'e ni ok en kata mana gima timo Kenya ka kende. Foundation na en gima sebedo katimo kata kana an e piny Amerika. An awuon nabedo nyaka declared a Kano member while ok ajakano because of contribution amana timo ne jokano in America. Bondo nomiya iluongo ni free citizenship mar Bondo. Mana bedo inaugurated momiya award and a shield manyiso ne girwaka for the things manatimo ne gin Bondo in America. So it's gima osebedo kuoma throughout my life nadwaroga ni mondo akony gik mopogore opogore. Foundation na osekonyo kata kuonde machalo kata kaka Nyakach gini, ng'eyo case mar nyathi mane nitie Emily mane oter India gini kande. Koro dapenj ng'ato ni to kare nada chung kuonde go te, nada chung Bondo, nada chung Kibira kuonde materogi, nada chung Nyakach. Bottom line, ka koro nasebedo ji noseketo ni mondo abed gi interest Muhoroni eka koro achako concentrate Muhoroni. Lakini sama ni chako koro geto Muhoroni ahinya. Ni wewe moko manitimo kuonde moko, rambe moko manigo kuonde opogore ni wewe koro chako menyo Muhoroni tir. Oyo majo moko ng'iyo ni samoro ni ibiro kaeri Muhoroni ni kani nitiere kod agajena moro itoke. Mana kaka wacho, igni 15. Yes. Agombo ng'eyo jasiasa manyalo ling ma plan igni 15 ni igni 15 mabiro abro dhi ka. Adieri man kende ni ka koro ji oseketi ni na candidate. Yes. Me declare as a candidate. Yes. Koro nyaki concentrate kama ne intie no. Kanye momiyo ji koro chako neno pek kendo gi ber mar foundation na zaidi nikech koro kawe asoye kamoro achiel. Sama ni ichako timo gik moko e Muhoroni, wacho ni jopiny nokwayo mondo michung'. Iyie idhi chung' Muhoroni koso kichung'? Achung' Muhoroni, ok nadhi chung', asechung' Muhoroni. Ang'o misetimo jaduong' ma ng'ato nyalo wacho ni ooyo onyaga miyo mulo kowatelo to nikech osetimo magi ma sembe pimo kod nyamin to sigana wiok nyalo wili godo jaduong'. Abro kwano gik masetimo to kapok akwano gi tada kone jo Muhoroni kama. Yes. Kik ng'ato go nombulu. Kik ng'ato go nombulu. Yes. Ne gik masetimo. Adwa ni kigono mbulu tigona ne agenda mabro miyi mar higni 5 mabiro. Masetimo go akwayi ni kiyie tinyalo dhi kwa Jehova Nyasaye ni mondo omed gwedha. To mondo amed chiwo kamano to kidane ng'ato ng'i. Kendo mano ka kwa ng'ato nogono mbulu ne wachno. Nikech maga asetimo. Yes. An ombulu makwayo en mar higni 5 mabiro. Koro adwa ni mondo jopiny ing'iya kendo ipenja gik madhi timo ni higni 5 mabiro. Masetimo gi magi natimo kapok abedo mbunge. Ok ochuno ni nyaka nigono mbulu. Tada na nyis ji gik masetimo. Bang'eyo ni ji ong'eyo gik masetimo mang'eny. Nitie nyithindo mang'eny madhi school gi nyinga mapuonjo. Ma ji ong'eyo gi ne public domain. Nitie mond liete masegedo ne kuonde almost ward ka ward nitie masegedo ne mond liete. Nikech mane ni gima ber monego atim. Nitiere ka COVID nobiro apani almost every sub location namiyo bando katin to gunde 30 mondo ne gitim ang'o agora o COVID asetimo pogo mipiche youth mondo giyud gima gitimo kik gibed idle giketh ang'owa giketh nyithindwa manyiri gibed engaged. Asego arambe all over arambe to kakwan gi choka pani ntiere maybe sub ward mapoka goya arambe moka bede guest of honor to awacho kendo kanuoyo ni mago gik miya chung ne MP mago natimo ka foundation. Yes. Mabejo moko wacho ni foundation ni golo pesa kanya adwa na declare ka official ni foundation ne gin pesa na mowuok e fuku na kendo gin for gin pesa na mowuok e fuku. Onge joma ne konyi? Foundation onge joma konya. Onge joma ne mi kata matin. As foundation maran ni sama timo gik moko ka foundation onge nga omiya pesa miluongo ni pesa mar foundation. Yes. And I need to make that record clear. Your pinky word you will get. Yes. The only time I ever received Gimoro kana timo tournament, maro mulo kwa tournament. Emena yudo jomoko kana miya gimoro kata ka mpira mana tim go mano. To gik matimo ka mag cham uniforms madongo dongo go to mago to pesa na mosebedo ka wuok fuku. Isetiyo gi pesa madaro mona dijedo. Oka ket ga paro mano. Yes. Aparo na accountant na manyalo ng'eyo mano samoro jaoda dipoko keep track.
Tima kwa ido change matin ta kone ni minot. Kawuono wabo chama lot we wamejo moko. Ako ni chiliel moro ni kawado ni wagedne. Dwe ni wabo chama lot. Koro ene mong'eyo kuonde mohinyore to adwokne erokamano nikech chembo sechung' koda motegno minoda kamano. Adane mondo mi adwokne minoda erokamano mathoth ahinya nikech osechung' koda mago kweche na mago weche miwacho kod migosi Omulo Okoa live chenro mari mar Kuku Mar Wach ntiere kar karogo mbaka kodhi manyo komdire mar Muhoroni gik mosetimo to wacho ni mag wich mondo wiel godo ilamne mana Nyasaye mondo mi bed gwedhe kendo wacho ni gago setimo koda gi pesa ne mowuok e mfuko to kone harono kanyalo golo kwan margi to nikech samora accountant mara ema ong'eyo agenda mari ni Muhoroni jaduong' ng'ama winji sani ang'o biro timo Muhoroni? Agenda mara mar Muhoroni is very clear kendo jomo osewinje ong'eyo gik madwa timo ne Muhoroni. Ni namba achiel, aonge agenda miwacho ni ng'ani osedhi tama ariyo mondo dong' mano ok agenda. Mano kony Muhoroni kuom higni 5 koro kony Muhoroni maduong' mokela mogik momiyo achung' kendo momiyo ambe ka jogi nokwaya ta yie ni achung' kabisa en wach mar pur niang'. Pur mar niang' namba 2. Pur niang'. Tada na explain maber kabisa nikech mane gima duong' ne Muhoroni moingo in a second nikech akene direction mara isadong dakika dio mondo mi atieki. Yes. Pur niang' important na kabisa nikech kana bede piny mar Amerika to nachang'eyo ni facto chewa podho. Chemelil miwani osepodho Muhoroni anyiso ji ni chunye gudo chemelil leng'ore gi bathe. To kokwa tang' to ginyalo tho nikech miwani osetho moko gi nie direction no. To gima ne rach na ni onge jatelo mosewacho gima hinyo gigi mosefwenyo ne ji gimomiyo gigi dwa tho. Gima kizuru ni diagnose the problem podi kata chiel na chiko ita kana Amerika ina we ne jomoko space mondo ginyise jopiny gima timore kata gima nego facto chwa to onge ng'ama wacho kata chiel gikelo gik mathindo mang'eny ok ti ni mara en corruption kiang'o tapenjo ni corruption ere kama onge corruption Kenya ka to maka dak thoe coffee dak thoe chai dak thoe tiende ni mano is not the problem. Jomoko be duogo wacho ni joma uso sukari koa loka makelo sukari koa oko tawach ni mano be podi wuondo jopiny nikech ere ng'a osemaki ni kelo sukari koa oko. So tiende ni pok gikawo sagi mondo gifweny gima timore manego facto chawinji. Tadwa ni mondo awach ni Muhoroni maber ni kokwa riek kendo wayiero jatelo manyalo solve problem ni to gima dhi timore gi sukari kata puothe mag niang' e gima notimore gi pamba. Gini tok mania mana ka pamba notho joluone puro pamba tang'eyo sani ni pamba nyithindo matindo kati penj gimana ni pamba chalna kata goro ok ginyal gore nikech ok ginene to wich kuot nikech Tanzania Tanganyika mabathwa ka to puro pamba pod gipuro kendo factories madongo potiyo Uganda ka nitie pamba so gima nonego emiyo nakawo time na mondo afweny nang'o matimore pambo tho moling' thi kendo onge ng'ama wacho wachne jotelo te koro nifwenye nang'o monego niang' sector mania gima nego niang' e gima nonego pamba to anyiso ji ni en gima ilose bunge omiyo nyaka uyier ng'ama dhi lose bunge en chik manokete bunge manegowa to chik ni en chik mane agreements mane sirikandwa mar Kenya odonjo gi pinje 16 moluorowa miluongo ni Commerce Agreement of 1994. Commerce Agreement ung'eni nowuok nochakore gi PTA Preferential Trade Agreement. To chikni wacho ni pinje moluorowa gi mora mora nyalo kelo girgi mora mora e dala ka use kaka ohero gi nengo mohero. Koro nego wakamada ni jodala wawinji ni sukari manego ahinya en sukari kamoro miluongo ni Sudan gi Brazil. Magi pinje madongo kabisa ma puothe gi gin puothe madongo kabisa maka gipuro to gipuro gi mana gi machine gidoye gi machine gikombe gi machine gimora mora gitimo gi machine ma harvesting te. Kaso Sudan being piny manyien, Brazil being piny ma develop, machines magitiyogo be modern. Ok chal magwa motika makakira mane oa kakira Uganda. So girege the cost mar rego gi bei mayot. Wawuondre ka girego sukari kila achiel gi siling 500. One because ng'ato nopuro gi dhiang', odoyo gi lwete, oting'o gi wiye. Ibo nango ni cost mar sukari no nyalo bedo kata siling 1,000. Kon ang'o midwa timo mondo mi kony sector ni eri? Mana nikech sa ma adona break him down mondo jopiny owinj mber nikech komesa ka wacho to ji mang'eny ok nyal winjo gima wacho. So ibo nango ni sukari ni beche tek. Marwa beche tek. Momiyo kidhi e store magwa tiyudo ni kembe gieki gimbe giuso sukari onge store jopure mok nyal chulo gi jotich nikech giuse bei mayot mar sukari moa Sudan cha. Bei mar Sudan cha.
Koro gima dwa timo ni the commerce agreement manolos e bunge adhi e bunge to adhi ketho or wari negotiate mondo omtim ang'o o serve interest mar farmers wa. Either ka sukari ya kucho under those terms to wa tax gima proper ma ok ginyal donjo ka mondo gi compete gi mawa. Or wanyalo timo nang'o wawuok e that agreement koko konyo. Onge tiende loko ohala gi jirani ko ohala konyo. Onge tiende loko ohala gi jirani ko ohala konyo. Ang'o kendo mila timo ne Muhoroni jaduong'? Man number chiel. Yes, number 2. Number 2 an awacho ni bedo mbunge en jaod bura. Idhi e bura dhi gi dholuwen ng'ama dhi yalo bura. Yes. Buche madhi ka ng'ama nokelo CDF kaka jobono onde. Mokwongo madhi yalo maduong' mogik en nyithindo must be employed malongo gi this factoche mana kaka Miwani economic zone biro ang'e ni factoche dhi medore. Muhoroni en kama nigi yawi already wan gi factoche 10. Komedwa economic zone manyalo bedo gi 20. Gima dhi wacho ni adwa dhi marshal wa bunge mondo wach ni factory mora mora mogere gwenge ng'ato ni nyaka 10% of the top management nyaka bed jomar jogweng'. Mar ariyo ase realize ni chal ni pesa miloko go nderni obed lam onge but wanyalo time through legislation. Wawacho ni any company mogere gwenge ng'ato and adwa ni jopiny owinje ni magi bunge magi gik manyalo timo mana e bunge ni factory mora mora mogere gwenge ng'ato mondo omiwa at least 5% of their profit mondo dong loko no gedgo. Seche miwuok idhi chung gi party mane? An ODM. Party mar ODM. Ka nomination obai, sani onge thuolo mar chikro kidhi kumachielo. Inyalo dhi timo nang'o? Nomination ok bi baya nikech jopiny an go kendo ang'eyo kendo aonge luor ni abiro yudo nomination. Tarik 10 higa manyien dwe mar 2022 omulo ko kendo MP ma Muhoroni. Idhi timo nang'o? Mokwongo adhi go chonga piny aduoko ne Jehova Nyasaye erokamano. Notimo maber kabisa. Then adhi bedo piny achako draft bills mawachogi mar banjo komesa ni niang' nyaka pur. Chaka banj adhi andiko draft bill mar 2 kionge bunge. Ka onge bunge nikech adhi kodgi e bunge. Gimosehinyo jowa awacho ni kotiek yiero to kin MP. Ok an MP. Mana hypothetical option no onge. Ang'e na problem bunge. Option mar dok dhi bede bunge onge. Jang'eyo na dhi bede bunge kaka MP madhi kawo tok Mheshimiwa James Onyango Koyo. Mano higa manyien tarik 9 dwe mar 8 2022. Scorecard mar Mheshimiwa James Onyango Koyo. In a scale of 0 to 10 kumigini moso sagodo Muhoroni. Inyalo kete kanye? Akana miye scorecard. Abo wacho ni osetimo is best otemo kar temo ne. Ing'ama japuonji Mheshimiwa. Ing'ama japuonji. Ing'ama keto marks. Ng'ano yudo 2, ng'ano yudo 10, ng'ano yudo excellent, ng'ano ok oyudo. Awacho kama. An japuonj to gima ahero mogik ka japur. Koro adwa duoki ka japur. Nikipidho rwath. Thuon dala. To chopo kama thuon koro pek. Ok onyal idho dhok to jowadgi matindo botamo ok idh dhok. Koro kokitang' to dhok im bedo kionge go. So it's time mondo thuon owuogi mondo wene matindo ring dhok. Kata kamano japur bende ohero kwano. Nyaka kwan to yudo rabuon adigi rabula dagi miwa scorecard mari but anyway ni kamera nitie. Wach mari mogik moka penji jaduong'. Wach mogik mako ne Muhoroni ni wang'ni kudhi e yiero to ung'e kendo ugo ji te kogno. Kik uwe ng'ato donj mayot. Kata an awuon kik uwe adonj mayot. Penjuru penjo matek. Ka koni unadhi gero nundara penjauru ni pesa dhi wuok kanye. Gimora mora ma penju ka koni unadhi ndiko nyithindo tich. Ketauru question auru ni adhi ndiko gi yo mane. Nikech sani yo mendiko gi onge. An anyiso ni magi duto adhi timo gi chik matere bunge. Nikech ang'eyo ni udwaro mbunge ma wabunge wetegi bomiyo luor, heshima to mane makalo legislation. Idwaro wabunge makodhi to jowadgi be ng'iyo to wacho ni cho udo kwa wuoyo to wagine. Okagega ni ja siasa kawacho ni haro ni cho. Jobunge koro wacho ni chama to koro wuoda ko chung. Omako flock ni koro loso godo. Chako dogo nene kendo chieng' machielo jajan magendo ko chako dogo chiro ni mono chutho. Kishigole chiro ni kijotieno makawuono ndire chendo malo bang' mairi mapek ahinya kinye. Ochako dogo rom kodi kendo chendo machielo mar kuku
Mar Wach. Nyinga en Haron Otieno. Nonyisa mondo mi amanya kele komtelo mar radio chande ada kwaye oko Mariamo kuyie tabia kele mondo mi go kudu baka bende e Nyakalonda. Asante sana ne migosi Landa bende yonche no dhi vacation mare kata kamano rumo ketamo seduoga ntiere kamera machiel asto kod Zeru ober senior most agwero kamana hinya ne jo kamera maga michiro bedo kar ko bedo ni kachiel kod in mineno Lolwe TV igni 10 gi wiye kapod watime pile pile pokwa jony kendo wasingo ni fwambo maonge tu kata chiel nikech wan openjo tilo penjo motambo jomoko penjo sipna buro ko. Good luck, Baba. Mungeo, koda sabara bet in the coming MP Mar Muhoroni. Asante sana jidong. Emi bet gone. Kama na. Ndio mtini mabaya, uriti makawono.